Ago erokamano kendo okinyi machielo ne Nyasaye motimo ng'wono mondo okinyi mar Jumapili ni kendo achak ayudre e TV mar Lolwe ka kendo kachak apuonjo kuom wach Nyasaye. Mano emomiyo chunya ogo ne Nyasaye erokamano nikech osemiya kinde machielo mondo achak ayudre e studio ni. Kendo in janeno mar Lolwe TV, achak arwaki kendo e chenro ma adonjego gokinyi sani e studio ka mondo in be ichak koda nyaka wachop e giko mar chenro ma Nyasaye omiya gokinyi sani. Mano emomiyo kata ka in e odi kanyo, nitie kama idwa dhiye, idwa dhi lemo kata in gi shughuli momaki gi Jumapili ni, to akwayi mondo ikaw thuoloni matin e kinde ma Nyasaye oketago kani, ibed piny mos mondo mi ibe ikaw mumbi e lweti mondo wasom kodi wach mwabiro somo kawuono, wapuonjre as walem kodi katieko, eka in be Nyasaye otimni ng'wono kokalo kuom wachne mosemiya gokinyini. Mano emomiyo kaw thuoloni, ibed piny, ichik iti mondo wawinjre wach madwaro puonjo sani. Ang'eyo ni nyaka a piny ru, nyaka sani isegwedhori mang'eny kokalo e Lolwe TV kuom tich Nyasaye moseti kokalo e TV ka gi jotich Nyasaye mopogore opogore. Kendo oseyal wach Nyasaye kata motelona mbele kanyo kendo asewinjo ka Nyasaye owuoyo kod joge kokalo kuom jotichne moseyalo. Kendo kata in be ang'e ni isegwedhori kendo nitie gik madongo ma Nyasaye osetimo e ngimani kokalo kuom wach ma jotich Nyasaye oseyalo. An be Nyasaye ochiwona thuolo kendo mondo abed e studio ka kendo mano emomiyo asiko kawacho seche moko ni Lolwe TV en TV monego wan kaka joluo wane kendo wa support nikech okonyowa e weche mathoth kendo en TV mana mar jaluo wadwa. Omiwa thuolo wan jotich Nyasaye wayalo ka kendo wach Nyasaye miyalo e studio ka osekonyo chunje mathoth ahinya. Kendo wawinjo kata an be awinjo simbe mugoyo kaka joneno ka jo kugo erokamano ne Nyasaye kuom ng'uono ma Nyasaye timo kokalo e Lolwe TV. Kendo ji mathoth awinjo ka timo neno kuom gik ma Nyasaye timo kokalo kuom wach Nyasaye ma jotich Nyasaye yalo ka. An bende abiro kendo mondo wasomie Muma, wapuonjre kendo walem. Nyinga an Bishop William Abol, an ja Alego, Murmalanga, piny Siaya County. Sani to adak e piny Nairobi ka. Nyasaye osekela kendo sani mondo wasom kodi wach mondiki. Omiyo kaw mumbi e lweti el koda Jeremia. Wabiro some Jeremia 29 kwachake matindo 12. Jeremia 29 matindo 12 nyaka 14. Kanyo ema nitie wach madwa nasom gokinyi sani madwa ni mondo awuoye bang'e walam kodi Nyasaye. Koro Muma wacho kama, Kendo unuluong nyinga, unudhi lama mi anawinju. Unudwara gi chunyu duto. Unudwa, unu, ununwang'a, Jehova owacho, kendo anamiu ae tich misumba mar wasigu. Mano e wach masomo gokinyi achak anwoyo mondo mi in be iwinj kaka Muma wacho. Kendo unuluong nyinga, unudhi lama, mi anawinju. Unudwara kendo ununwang'a, ka udwara gi chunyu duto. Ununwang'a, Jehova owacho, kendo anamiu a e tich misumba mar wasigu. O, ma e wach madwa ni mondo awuoye gokinyi ni, kendo adwa ni ichik iti mondo wawinjre wach masomoni, nikech kae ema nitie wach ma Nyasaye dhi gologo ngimani e lwet jasigu kata chuny mosebedo ka sandi. Katieko ang' wanalam Nyasaye kata obed gima tek masandi Nyasaye nyalo. Kendo adwa ni iyie kachako wuoyo sani ni ngimani kata wach momoko e dalani kata e odi, wach Nyasaye kende ema oting'o duoko mar wachno. Omiyo bed kod winjo makare to ibed gi yie ni wach Nyasaye ma jatich Nyasaye yalo e studio gokinyi ni ema kawuono nyaka gol kisran mosebedo ka sando ngimana. Muma wacho ni unuluong nyinga kendo unulama to anawinju. Thor wach madwaro mondo awuo en dwaro Nyasaye ma ng'ato nyalo dwaro e yor lamo. mondo Nyasaye obed Nyasaye e wach moro matek matimorene. Mano emomiyo uh, Jeremia wacho kendo unuluong nyinga, unudhi lama mi nawinju. Nitie sama ng'ato nyalo amua mar dwaro Nyasaye kendo mar amalo mondo olem kendo mar amalo mondo oywag ni Nyasaye. Gima nyalo chopo ng'ato e luongo nying Nyasaye kolemo, nitie wach manyalo bedo makoro kalo riekone gi tekone, ma Nyasaye kende ema nyaka odhi ire mondo okonye. Koro Nyasaye be wacho ni sama in ia malo mondo iluong nyinge, kidhi mondo ilame, to obiro winji. Koro okinyi ma kawuono, kata ka nitie wach mikale matek mochung' kodi chungo mamayi kwe, kata obed gima osedhi ma koro odong' kodi madhi kodi miwinjo ka ngimani kata iparo ni ise lose hope. Muma wacho ni in ilam Nyasaye kendo iluong nyinge to Nyasaye nitie mabiro winji kendo obiro goli e gima timino kiyie chunyi. Koro Muma wacho ni unuluong nyinga kendo unulama to anawinju. Mano Nyasaye ema wuoyo. Ang'o momiyo ng'ato nyalo lamo kata nyalo luongo Nyasaye? Nitie ng'ama nyalo gone Nyasaye erokamano, ma mano bende part mar lamo kuom ng'wono kata ber ma Nyasaye otimone. To nitie wach manyalo chuno dhako kata dichwo mondo koro oyud thuolo gi Nyasaye mondo olem. Ok lemo ma tugo to en lemo ma koro ng'ato manyogo tonga wang' Nyasaye kuom wach modong'o kode kata masande. Kendo nitie wach manyalo mi iketh riekoni kata duong' ma in go, miduokre piny e nyim Nyasaye mondo koro idwar Nyasaye. Nikech nitie weche ma ok nyalre gi rieko dhano, kendo nitie weche ma ok nyalre kuom e lwet piny kata gik ma dhano nigo e lwetgi. Gokinyi ni adwa nawuo gi jal moro ma kobet piny nena sani to nitie wach motame ma oloye ma sande ma ngimane ma iye oseng'ado e chunye ni gino ok nyalre. Mano e jal madwa nawuogo nikech en ema ang' wanaluong kode nying Jehova. Kendo en ema ang' nwalem kode kawuono to Nyasaye mokete e studio ka osinge e muma masomo ni obiro winjo kwalame. To ka Nyasaye owinjo lam ng'ato to odwoko lamo. To sama odwoko lamo gima ne ok nyalre ema nyalore. Koro wan gi jomoko man gi weche moseng'ado e kauli ni ok nyalre. Ing'e ni kata mana wach moro mayot ma ji neno ka gima ok lich ahinya nyalo moko ne ng'ato miyud ka ng'ato omoko gi wachno gino ok nyalre ne. Wan gi ng'ato ma kata mana um, uh, kend to kend ma sani iwacho ni mon ng'eny molo chwo e piny. Kend nyalo moko wuod ng'ato ma kotem to ok wuogne. Kotem to ok wuogne. To kapo ni okendo to hape rach. Oromo gi kisran ma dagi dag go. Mano gima nya timre ne ng'ato e ngimane mowinj kool mochunye ng'ad kauli ni an abro dak kenda kech asetemo to ok nyalre. Mano gimomoko. Adier seche moko isetemo gi yore te mibed idakgo gi dhako e ot to ok nyalre. Kikendo to ukethoru, kikendo to ukethoru. Mano gima osesandi. To in be inena dichuo, pesa be in go maka pesa dimi ng'ato dag dhako, to dikoro in gi dhako. Chia bende ijachia ijaber, ok ng'at mararacha madwach ni mon ok dwar, lakini gima timore e dak mari gi dhako, utamo wang'i. Mano wach manyalo dhi gi ng'ato mi ng'ato wuotho kuom ajuoke mag piny, najuogo miye yath madomi okend. Majuoga wuonde mamiya gik moko mok nyal konye. Nikech ajuoga ma ng'ama dhi, ng'ato dhi ire, seche moko ng'ama idhiga ire ni mondo okonyi dag dhako, ema dag dhako kwongo tamoga. Ajuoga no. Ma kata ka koro iduogo inono history mare mos, tibiro ni mon mokendo gin momayo ji. Weche mag wuond motiyogo. En wuoni ma dak gi dhako ok tame. To nikech ichandori, idwaro yo ma diyudgo konyruok, ibende idhi ire, to owuondi pesani ema okawo. Gi miriambo ma ok nyal konyi. Ibe isedwaro yo ma in be dichalgo gi chwo weteni mondo ibe idagi ka jomoko dak kod family. Kata kamano ok timreni. Itimo berni kabisa to pod wuok awuoka marach. Mano gima oloyi modong' kodi mamiyo jomoko to nyieri. Nikech kitwa jarateng' sama ng'ato nigi chandruok mano e morwa. Kendo sama idhi marach koro eka wamor kodi. Kitwa jarateng' en kamano. Jarateng' en ng'ama sama ng'ato dhi marach, mano mano e morne. Jarateng' nyiri ma kata ituo, ngimani rach chiegni gi tho, to mano e mbaka ma gigoyo. Kendo mano e kuoth winjo gibet piny giwuoye. Tuo ma everybody mane piny ka to bro tho. To sama ituo ma kata ihewori muchi tin, tiyudo ka ji obet kamoro gikulo wigi in ema giwuoyo kuomi. Kendo ging'eyo nyaka tho manegi. Mano e kaka jarateng' chalo. Koro gima onyalo timi miyudo ka jok mane onego bed konyi kata go paro ema olokre aserni machuoyi. Kendo gik ma giwacho gin gik mahinyi gadier, nikech gishangilia. Chandruogi en morgi. Winji kidong' kendi wach machopo ji e deruok. Nikech kiparo ni to koro atim nang'o? Nikech ng'ama dapimne bende onge nikech kata kapimo ne ng'ama aparo ni onego okonya, to wach mapimne no ema owuok ochako lando kendo onyiso ji e piny kokethogo nyinga. Gino nyalo miyo jachien keti e korido midong' kendi gi jachien kosandi. To Muma wacho ni ka ochopo kodi kanyo, to in iluong nying Jehova Nyasach Israel, kendo in ilam Nyasaye to Nyasaye biro winji. Koro kata bed ni jachien osedhiri mogik kodi e kiwango mawuoyeno, kata osekalo kodi kanyo, to nitie Nyasaye mokele e studio gokinyi sani. Nyasaye makelo geno ne ng'ama odong' kende, manyalo mako lwet ng'at modong' kende ma ji osechayo. Nikech nitie gima nyalo timi machayi nyaka gi jomoko onego chayi. Winj kionge sauti kata e kind nyithindo matindo, nikech gima timi ging'eyo. Mano kata ibed nyar ng'ato mosomo, ma bende in adier ti ng'ama oriere modimbore makare. Jachien nyalo karre e mbeleni ma kar tedo kanyo odagi. Kata iyud ng'ato mudwa dago muchak nuloso to kethore. Ma gino dong' ayany miyanyigo nyaka gi nyithindo ma e toki. Miwinj ka gichayi ma kata kiwuoyo to wacho ni in to ling'. Kendo iwinjo ka nyaka nyathi ma in ema nikonyo kipidho kata kipuonjo nyalo chung' mbeleni to wachoni gima rach kabisa. Nikech ochayi nikech nitie gima timi. To adier gima timi no ok en heroni. In be idwaro adwara mondo idhi maber. To gini oriwo mbeleni ma kata itemo ok wuogni. Kawuono wabiro dhi kodi e nyim Nyasaye mawinjo lamo, ma ng'ato nyalo dwaro gi chunye duto te ka weche tek kode. Nitie gima nyalo chwero pi wang'i e nyim Nyasaye kiywak, ka chunyi lit kidwaro Nyasaye, Ka chunyi gamo muya, kiomo chunyi matek e nyim Ruoth. Muma wacho ni Jehova ni e polo rango piny mondo ne joma odi matek kod sand ma omo chunygi machiegni gi tho. Nitie joma sand odiyo moomo chunye ka ng'ama chunye chot. Kondong' kata gotieno e ot kodhi nindo, to kichiko iti rum kama to iwinjo ka oomo chunye, oomore. Tiende ni lit ni kode kata ipien kama oninde kanyo, nindo ok tere. Gima chame chame. Adier gima timo ng'ato ng'ato ema ong'eyo. Kendo Muma wacho ni gima lit ne ng'ato chuny ng'ato ema ong'eyo wach malitne. Ing'e ni gima timi in ema ing'eyo. Osiepna, gima odong'o kodi in ema ing'eyo. Lit ma gino nigo kuomi in kendi ema ing'eyo. Koro nitie gima nyalo dhi gi ng'ato. Miwinjo ka kata ka kiwuo tami, kata kichung' e nyim ji tiwinjo ka weche lalni. Gima timi sandi. To kiny akelo Nyasaye mok nyal lo ma onge gima tek manyalo tamo. Ondiki ni duto te nyalore kuom Nyasach Israel. Koro kata osedhi kodi modhiri, mokwamo kodi modinoni, adwa ni gokinyi iwinj wach mawuoye. Muma wacho ni unuluong nyinga, kendo unudhi lama mi anawinju. Nyasaye nitie ma ang' wanalam kodi e dier odi kanyo. Kan chunyi ogik e wach miyudo ka koro odong' kodi no. Kech wan gi moko mane odhi skul, mosomo maber kabisa, joma onego okony piny. Adier en kod obwongo ma kata king'iye, tineno ni nyar ng'ani kata wuod ng'ani ni kod rieko monego okony piny. To jochiende odagi ni sombi ok okonyi. Kendo adier sombi no odong' ka en ayany miyanyigo. Ok ichal gi kaka ni kaka nisomo. Kata imany tich, tich miyudo ok chal gi mari. Jachien odino mbeleni, omiyo idak e ngima mok onego idagie gi rieko ma in go. Gima timi tami, ang'o matimorena? Ma nyaka joma hingo ma nyok onego sungrena, ng'ichona, kech gineno kadong'. Jok monego ok onego akwa, Ema chuna ni nyaka adhi nyime ni konya uru. To an ng'at monego kony ji. Jochiende oloko hapi ataro. Gisimo sulwe mari. Ma sulweni mane onego rieny gimako. Giwilo gimiyo joma chielo in idong' gi chandruok. In gi kisran gi haw marach e gimoro amora mitimo. Omiyo ipenjo ni ang'o momiyo an ema hapa rach pile. Jachiendno nyalo kelo chuny mar rejection kuom ng'ato. Miyudo ka iwuotho ka ji ok dwari ma kata ng'ama pok ikosone. In ji olokoni aloka paro kamoro amora midhiye. Gima nyalo goli kanyo en wach mawuoye sani. Muma wacho ni unuluong nyinga, unudhi lama mi anawinju. Wabiro dhi e nyim Nyasaye manyalo tieko chuny mar rejection kuom dhako kata dichwo. Chuny mar kisran. Wan gi jomoko ma kata kotiyo to kama otiyeno gimoro amora momulo gino kethore e lwete. Jomoko tiyo to kochopo sama onego chule to gik mokethore e lwete dwe achiel chamo nus mar msarane kendo ing'ade pesano nikech gigo nokethore e lwete. Koro otiyo gima ok konye. Kendo adier kong'iyo kaka gik moko timrene, ong'eyo maber ni kisran kode. To wan gi Nyasaye mayalo wachni gokinyi sani, ma gima tek manyalo tamo onge. Kendo gimogik kodi momiyo iwuotho kiparori, momiyo ikwanyo lweti e barabara ma apiko dwa gweyi kiwuotho. Gino emomiyo ayalo sani, mondo iwinj wach Nyasaye, tiluong nying Jehova Tas idhi e chongi mondo ilem, Nyasaye dhi winjo lambi kawuono, kendo Ruoth dhi timoni maber. Kata bed ni in ja biashara, nichako ohala kohala nawiri maber kendo ohandi no osemiyo itimo gik moko achiel ariyo minyalo ne, mipuonjo jomoko nyaka nyithindu moko sani odak maber nikech ohala mane itimo. To jachien ma ja achien Nobiro mochako yuko ohandi moketho gik mane itimo, modwoki chien, modwoki modwoki moketho gigo te. Wach nodong'o kodi ma kata kitemo ni inuka to ochako gore agoya piny. Kata imany pesa kata ihol mana loan ni mondo ichung go biashara to loan no ema nyumore tichulo gowi mok okonyi. Gino omiyo seche moko kaka itimo ikia. Omiyo sama koro ayale gokinyi sani in kod gope ma kaka idwa chulo ikia. Jachien odagi ni ok ichak ia malo. Kawuono Muma wacho luong nying Jehova kendo an walame to obiro winjo lamo marwa ma ang' wanaterne kodi gokinyi sani. Choka choka chir kod yie chunyi wach Ruoth kamogikni to koro ohingo riekona, tekona ok nyal. Nyasaye in kendi ema kod iduok geno e ngimana. Kech nyaka jok mane aparo ni onego konya olokre koda. Kech dhano be dhi kodi bedo osiepni sama idhi maber. To kar ber man kuomi oduogo piny to giyware chien, koro ging'ado ng'utgi to gibani weche. Nosungre, en ema noparo nonyalo, donge ema ne en ng'ama lich, koro onyal ane. Ne giyanyo nyaka Yesu. Yesu mane chango jotuoche, to ne golo jochiende kuom ji, to ne chiero jomotho, to ne pidho ji 5,000 gi rech matin. Chieng' ma nomak Yesu ma koro okete e yath, ne ginyiso Yesu wach mar ayany. Ginyiso ni nyocha owaro ji to ochango ji, en be kawuono okonyre e wi yien yath kama entiere kanyo. Mano gin kit dhano. Tiwinjo, sama ne giyanyo Yesu to Yesu jakor Nyasaye. Nyasaye ne ok owe Yesu e gima ne giyanye, be ok nowe Yesu e ayany. Koro kidok ibedo jakor Nyasaye, Nyasaye ok bi jwang'i e ayany miyanyino. Kata ibed dhako ma jachien odagi ni kimako ich to iyi gore piny, wachno omiyo in gayany miyanyigo. Pok oyanyi kaka noyany an achiel Kana, moyanye mokelne nyieke ma nyieke be ochako yanye, ma nyieke oyanye ma nyithi nyieke be ochako yanye, ma koluongo no o to yanye, nyise ni be nyuol mari or. Mowach odong' kod Ana ma Ana odong' kende e dala ma ji nitie. Odong' mana gi Eli ma chwore kende ng'at ma nyalo sudo bute. Nitie gima nyalo dong' kodi adier ma kata kama intie iwinjo ka in kendi ichalo le e kind dhano. To chieng' ma ne Ana oparo Nyasaye ma wacho kuome gokinyi sani, Muma wacho ni Ana noluongo nying Jehova e Shilo gi chuny lit gi pi wang'e. Wach motame fulo wach ma dhano winjo, wuoyo mana ka lewe tetni to pi wang'e mol. Nitie gima lit ne ng'ato mochopo e chunye. Jaluo nogo ngero ni guok mogo ok ywagi. Anna noywak ne Nyasaye koa e chunye, kosudo e mesa mar, mar Nyasaye e od dolo. Owe chwore ma jadolo bet mos, odong' gi Nyasaye ng'at achiel. Wacho ni an ema gini odong' koda. Okinyi sani kata un gi chwori ot kanyo kata in gi chiegi. Kata un ji upong'o ot unena, nitie gima odong' kodi in ng'at achiel. Manyalo mi pi wang'i chwer e nyim Nyasaye sani kiywak. Kendo nyalo mi omo chunyi ma ji neni ng'at ma kiare e kind joma obet kanyo, ma jogo nyieri. Kech gima timi in ema litni. Ana ne joka openjo to dhakoni nomadho kong'o nang'o gokinyi sani ma nyaka jadolo bo rwenyo. Nitie gima nyalo timi mikal kiwango milemoga midhi ahinya mondo ichop kuom gima idwaro. Nyasaye nitie. Iwinjo, chieng'no Nyasaye nowinjo Ana. Okinyi mang'ich ruoth odwoke saa adek onyango. Odok e dalane ka Nyasaye osetimo nikech chuny lit ma en go madwaro Nyasaye. Muma wacho ni unuluong nyinga, munulama kendo nawinju, to unudwara gi chunyu duto. Nitie sama ng'ato onego dhi e nyim Nyasaye gi chunye te, kata obed tuo matuoyi, en tuo mipimo to ok yudi, ipimo to ok yudi. Odhi kod ngimani, iwinjo ka ngimani rach, Ineno ka gima ndaloni mag piny ka odong' matin, ichiegni gi tho. Inyalo dhi nyim Nyasaye gi chunyi duto te, to chang mar Yesu Kristo biro timore ni ngimani kata inie ward. Imedi muya timedi remo timedi pi. Nitie teko mar wach mawuoye sani mabiro goyi kama ininde e osuptal kanyo machungi malo. En oloyo daktari machiedhi gi yath. En en gi teko mar golo tuo manie ngimani kata en kansa. Wach Nyasaye nyalo twoye michang michung miwuog oko mibed janeno. Muma wacho ni unudwara gi chunyu duto te. Dwar Nyasaye koa e chunyi ma iye Kendo yaw chunyi gokinyi ni Ruoth. Nyise Ruoth kama antie ni an ema gino dong' koda. An ema yany oroma, an ema siboi oroma. Kata obed jaduong' moro manena gokinyi sani ni nyuol in kod yawuoyi monego okonyi. To anyuola kata jochiende orano nyithindi ma ng'ama ineno ber kuome onge. Kata gi josomo gisomo kata kamano. Gin josomo to gi jokong'o gi te ma onge ng'at manyalo konyi. Ka gin nyiri to gin jochode ma nyuolo nyithindo kelo ni in mipidhonegi. Ionge kwe kuom nyuol. Kineno ka nyithi dichuo wadu duogo koa oko moko riembo gache, ipenjo ni to nakoso ang'o e piny ka mondo ane masira e nyuol. Iwinjo kawuono nitie gima inyalo timo. Muma wacho ni unuluong nyinga kendo unulama mi anawinju to unudwara gi chunyu duto te. Chunyi olo ni Nyasaye. Nyis Ruoth ni kamogik ni otama. Otama gi lwar manie wiya gi higni ma an go. Otama. Wach momiyo inyalo wuoyo kata gi nyathi matin many bas nyakwari mondo ipimne shiti kech en gima otami kama iterie. To wan gi Nyasaye manyalo wachni gokinyi sani. Nyasaye ma ok lokre kendo ok lo manyaka chieng'. Unudwara kendo ununwang'a ka udwara gi chunyu duto. Nitie sama ng'ato nyalo dwaro Nyasaye gi chunye te. Mama sama koro chodo omako chwori momiyo dichwo mokendi ok pari ka chiege. Kendo nyaka mon mochodo goni sim ma yanyi mang'isi ni onge wiyi. Kendo giwacho ni weche mag achaya kendo ng'isi ni chwori to achamo gi thuon. Ma ng'isi ni tim gima ihero. Ng'ama yanyi seche moko en ng'ama ing'eyo. Jachien odonjo kuom chwori mar wang' tar mokete kod fuwo momiyo dhako ka dhako mochwado nyaka onyis wach man kuomi. Wach omiyo jok mochayi gin jomoko onego chayi. Ionge kwe dak, chunyi gombo chamo sum gi nyithindo e ot. Kech masira mikale lich. Ka dichwo oduogo to oduogo nolweny. Onge sama obiro e ot momiyi kwe. Jochiende obaro kod parone. Osiepna seche moko awuoyo to in ema jachien otiyo kodi. Seche moko anyalo ni sani gokinyi dichwo to inena e ot mok odi. In e od dhako moro mok chiegi, nyi nindo kanyo. Koro yaw TV be inena. Adieri be ing'e ni ibaro. Gik mitimo ok chal gi kodi. Nyithindi odong' ka chandore ok chal nyithi ng'ama tiyo ka in. Kiwuotho to irwako nanga maler kendo irwakori in ineno ka japesa. To pesa nigo be ok konyi. Konyo mana nyithi jomoko. Ma seche moko kata gokinyi sama yal nyithindi nonindo kech. To in kama intieno to ne uchieme maber. Jochiende mowilo paroni momiyo wiyi owil kod family magi. Okinyi ayalo wach manyalo yawo wiyi mine kama jachien oketie. Kata obedo jachiend kong'o mar mer moketi ni in kiyudo pesa to pesa rumi ba. Sama pesa rumi ba to dhako midago pok ne inyuomo kata dhiang' achiel. Dala kama iaye ionge kata na ot kama didonjie. To pesa kiyudo to raha, kiyudo to raha. In ema jothumbe werie ba. Kendo kidonjo tichako weri ni boss, boss odonjo. To in boss modhier ma onge kore, ma gima in gi lweti ema ichamo te. Okinyi sani Yesu nyalo yawo paroni nikech wadwa lemo kodi gokinyi kinena. Muma wacho ni unudwara gi chunyu duto to ununwang'a. Nyasaye kiwinjo kogik kodi mi a malo ni dwa dware, en tie. Onyiso Musa ni nyis Farao kopenji ni ng'a moori, nyise ni an mantie mawacho. An ba nyiso jochiende momaki ni ging'e ni Nyasaye manitie moora mondo awuo kodi, ni Nyasaye owacho mondo giweyi. Koro kata obed gima omeri ka chang'a, momiyo iwuotho ka pachi lal ka network mar sime. Iwinjo ka iwuotho tiwuoyo kendi ma wiyi wilre. Ka nindi kidhi nindo nindo ok teri, parori ma nyaka piny ru. Moko be oketi gi lek maricho kidhi nindo ok inind gi kwe. Kawuono adwa lamo kodi Nyasaye mwanyalo golo ng'ato gima otamo riekone kata otamo pesane. Koro nwang' yie nikech wadwa lemo e wach matek miwinjo kan kodi kata ji osechayi kata iyanyi kata inyieri. Nyasaye nitie ma jagol anyiera ma jagol achaya. Nyasaye ma jaduok geno ne ng'ama geno ne olal. Kata dichuo noriembi idong' gi nyithindi chandorigo yie ayieya. Nyasaye biro miyi geno gokinyi sani. Adwa ni iyud yie nikech adwa lemo kodi koro. Kama intie no Muma wacho ni unuluong nyinga kendo unulama mi anawinju. Koro adwa ni iluong nying Yesu e ngimani. Kigo chongi piny, kiyawo chunyi ni Nyasaye, tisiem ni Nyasaye gima idwaro Ruoth otim. Kata ka warruok ema idwaro, yie ayieya kawuono, iluong nying Yesu nikech nying Yesu nigi teko. Ondiki ni onge nying moro mak mana nying Yesu kende. Koro go chongi piny, ikul wiyi piny, iting' badi, kata imak TV, walam kodi Nyasaye. Walamo. Nyasachwa goni erokamano kinyi sani nikech ondiki ni wanaluong nyingi kendo wanadhi mondo walami to in iniwinjwa. Ondiki Nyasaye ni wanadwari kendo wanadwari gi chunywa duto te, eka iniwinjwa Nyasaye. Ine dhako ma koro chunye lit ka ywak e nyimi ka chunye dwari. Ne dichwoni Nyasaye mantie. Ne kijanani kod nyakoni kata jaduong'ni japuonj. Oseolo chunye e nyimi kuom chandruok gi pek moseloye kendo mosetame. Alami kaka jatich rie badi mondo itimne hono. Lochne Ruoth itimne ng'wono. Jal matuoni Ruoth ineno kaka dende lit a Nyasaye to chang en mari Yesu change sani. Aseoro kwe mari od dhako ma onge kweni. Erokamano kuom timo gik moko madongo ne joneno mosekulo wigi piny moseyie. Duong' odog ne Nyasach Israel, kech iwinjori ma nyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Adwa ni ibed gi yie in janeno kuom wach mwasepuonjore mwaselame. To kaw hatua idhi e kanisa kama iyale injili mondo iwinj wach Nyasaye kendo imed dhi asika kilemo. Nikech Muma wacho ni in idhi mondo idwar Nyasaye, to in idware gi chunyi te to in iniyude. Koro a malo dwar kanisa miyale injili, dhi kanyo mondo ilam Nyasaye, mondo jotich Nyasaye omed puonji, omed konyi. Atieko kachako afulo nyinga, an Bishop William Abol, an jalego mor Malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka adak e piny Olympic Kibera, kendo e piny Kibera kanyo e kama ne kanisa kama tiye tich Nyasaye. Arwako joneno te man ma Nairobi ka, ka in kama chiegni minyalo chopogo kama antie kawuono, kaw namba na mar sime, gochna mondo omiya direct kaka inyalo chopo e kanisa mondo warom, wapuonjre kendo wamed lamo Nyasaye. O, namba mag simu to ringo e screen kanyo inyalo kawo kapod awuoyo. Kendo ka in e piny Kayole kanyo wan gi kanisa branch marwa ni Kayole, abo direct kichopo Kayole kanyo kata in mana e piny Siaya, ka in e piny Ugenya Sega wan gi kanisa Sega kanyo, wan gi kanisa e piny Imbo Usenge, i town mar Usege town kanyo wan gi church, wan gi kanisa e piny Kabondo, South Nyanza, Kadongo, wan gi kanisa e piny Asembo Oyude, wan gi kanisa e piny Ng'iya, e piny Barding bende, piny Mur Malanga Matera wan gi kanisa. Wan gi kanisa kuonde mang'eny ok anyal kwano gi te matiekgi to kigoyo sime abo direct kanyalo chopo e kanisni ma bawa. Koro kaw namba gona sim mondo wawuo. Kendo kawuono en Jumapili, jomoko gocho seche mani service Jumapili en odiechieng' moni tich Nyasaye nyaka odhiambo. Koro kapo ni igocho late iyudo ka an e kanisa to in gi wach midwaro mondo walamie kodi kata e yor sime, gochna Monday mondo warom e simu wawuo walam. Namba mar simu 0721 2800 25, Airtel namba 0782 495 083. Nyaka Jumapili manyien wachak warom e sechegi, Nyasaye mondo ogwedhu. Shalom.